wasayudo Florence kendo pod wamanye kanyo ka wayude wadwoko kode Oscar. Mibadhi kelo liet mar siasa. Kae kama onego bini wabete. Ijo kanyo gi paro bende mimedo gol gi jotelo mopogore opogore. Nyoro wach tag mane nitie ka chimbui kendo mane dhi mbele. Mokwongo en niya. Wacho ni fagia wote. Machielo bende ni bunge ni nyabedo kane oloke kata otieke e yo machal nade. Dipo ni mane kama wachope. Ten kama chal nade. Japiny to ol gi bunge. Wabunge te kaka wabunge osetiyo kata ndalo manene wach mar finance bill chande. Iyudo ka seche moko jo media wasebiro kuonde gi wasego mbaka everybody kamora amora e media stations, the public is aware ni finance bill ni rach. Jiteno se agree kech nen mbaka manogo dweche karibu 2 ni finance bill ni rach, lakini kano dhi bunge kacha to nokadho kata ji gore oko. Koro bunge to ntiere gi problem monego bedo solve. Problem ni biro nango nikech jok modonje bunge kiwe kata ne mibadhi gin jo biashara gi jo wash modonje bunge. Mag jok manene timo gumiluongo ni legislation manene timo chon chande. In gi go ohala nango nikech gitiyo gi teko mar bunge no mondo pesa moko maricho magiyudo ng'eny gi okocho ni gite ng'eny gi tiyo pesa moko magigo biashara moko maricho to gi protect themselves e bunge kanyo. Momino ka jo wash ng'eny gi dwaro donjo e bunge nikech kacha ok gidhi ni gidhi timango gidhi timo bilungo legislation gi police work. Mana momiyo bunge no nigi problem. Momiyo kata wacho ni basari okonego ben kana kore miyo mbunge kech mbunge kumi basari jopiny. Mbunge miyo basari osiepene gi jok mano supporte. To nyathi masomo e sikul mar ginene mar serikal. Jakom Raila Odinga penjo ni ang'o mikawo pes serikal tikete lwet mbunge mondo mi nyathi masomo e skul mar serikal mondo ere skul mar serikal. Ok tema skul no mondo bed nono. Nikech bando kore pesa no kadho yudo kasi ng'ato achiel yudo basari Kibira, yudo basari Bakasi East, yudo basari ma Nyando, kendo ichako yudo basari ma Lego ng'ato achiel. Nikech onge system mawacho ni kise yudo basari to koro kendo nyingo ok dhi donjo kendo. Inyalo yudo mama umoro osiepne mbunge ma Bakasi. Kazi ni moro osiep mbunge makure Manyando. Ng'at moro kendo osiep bunge kure makure. Kech imiyo osiepe wa bunge. Onge system manyiso kaka onego bed ni chiwo gini. System bende manyiso ni ng'ane ng'a modhier malayo mopogore gi mae bok tigo. En gimi chiwa. Koro basari kaber kata CDF kaber. Ok en gimo sekonyo. To kar mondo wabed ni basari keto pesa no kore wateto mondo waket free primary free secondary education gimiluongo ni subsidized university education. Bedo miyowa tich mayote budget lakini kete lwetu mbunge ber lakini kawa evaluate ka osebedo kotiyo ok osebedo kichiwe nikech onge system machiwe mondo jomopogore yude. Mano be mibadhi. MCA mibadhi to tamogi. Gine oversight tamo MCA. Gome oversight man Florence odhi. But gome oversight tamo MCA nikech MCA bende haja mare en mondo yud pesa kum executive. Governor ema control pesa. To problem antiere piny masani ni kionge pesa. Kelefo kata kaponi miriek manadi to wadu muro ntiere matin makaponi lelo timre ne monyo sanduke ne mo transport jeno temango. In wacho kuinji kate family level. Kuro ng'ama onge pesa, power comes with money. MCAs bende feel ni nyaka bed ni pesa magiyudo tin compare to oversight ma onego bed ni gitimo. Egima gisi wach mar EACC. Ni pesa ma EACC yudo en 5 billion mondo cover the whole year to mibadhi modo agorego to chamo 2 billion per day. Kuro MCA bende pesa ma MCA yudo en almost 150,000. Odwa record mibadhi mitimo ge executive ma control 10 billion, for example. Homa Bay County I think it receives around 8 billion like this one. Kuro bedo tich matek. Lakini sani sheria nyose bedo signed into law. Ma sheria Ruto nyose sign sheria mamiyo independence mag assembly bedo independent. Ma pesa kuwuok e exchequer kuwuok Nairobi ka to kodhi county mar account mar county kama governor ntiere. Odhi account directly mar assembly. Koro gin independent mar ginyalo timo kalenda mar ka gidwaro gitiyo pesa ka gidwaro. Ok ni girito pesa mawuok
kuom governor kadhi kuom MCA. Mano bende en legal framework ma jose go lweny. Wa make assemblies mondo bed independent. Assembly bed part of the executive. Mano kama yude financial autonomy. Mano mari kata gichung' kar kendgi achiel kachiel. Oscar, jod bura moko nigi